Jatend piny Kenya William Ruto thiano ne bad migawo mar doho ni ok obi yienegi mondo githir chenro mage mag dongruok. Ruto lieko ni piny owacho machon mar Jubilee ne osebedo ka keto tenge omenda mabathe mar chuto bor joyal buche okenge mag temo keto osiep maber kind bad migawo mar doho to gi mar jotend piny Kenya. Kaka jafumbo mar siasa Chris Owino leronwa, Ruto goyo kore ni onge ng'ata madhi chungo chenro mar gero udi ka bende ogolo siem ne jomosiko chwalo buche mag kwedo chenro mag doho. Osiep mang'ich e kind jatend piny William Ruto kod bad migawo mar doho odhi nyime e kinde ma William Ruto olieko ni sirikal mar Jubilee ne oketo omenda mabathe mar miyo joyal buche mit belie kaka yo mar yudo ng'eto maber. Ati kuna mtu mwingine ati wananiambia ati kwa sababu ati ile serikali ingine ilikuwa na budget ati ya kuhongana kotini, ati mimi nitengeneze budget ya kwenda kuhongana kotini. Ruto kata kamano othiano ni joyal buche dhi moto e badgi nikech ok obi miyogi kata ndururu mondo gisir chenro mag dongruok mag gero udi manyasani kaachiel kod okumu manyien mar thieth. Mimi nataka niwahakikishie hakuna hata shilingi moja budget ya Kenya itawekwa ya kununuana kotini ama kuhongana kotini. Kama mambo ikiharibika, hiyo ufisadi tutamalizana nayo huko kotini. Kaoloso e kaunti ma Uasin Gishu e kinde yao ayanga chenro mar gero udi 10,000 e kaunti no, jatend piny okayo lake ni onge ng'ata mabiro chungo chenro mare mar gero udi. There is no room for delay. There is no room for sabotage. This program is not stoppable. This program is unstoppable. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Wananchi mnasema ama mnataka negotiate na hawa watu? Joma osebedo ka chwalo buche mag kwedo chenro mag sirikal e doho bende oyudo notice ni ndalo magi osechopo e giko ka oseyogi kuom duoko piny Kenya chien e weche mag dongruok. Tumechelewesha maendeleo ya Kenya. Tumechelewesha transformation ya nchi yetu. Nchi ambazo tulianza na wao wako mbele yetu, na kwa sababu sisi hatujapata nafasi ya kuhakikisha kwamba tunaamua vile Kenya inaenda mbele. Saboteurs, watu ambao kazi yao ni kuhujumu maendeleo ya Kenya, they have had a field day for far too long and they will not continue to have a field day. We will deal with them. We will ensure that Kenya moves forward. Ruto oparo ne bad migawo mar doho mondo kik tim marach kod teko ma katiba omiyogi e rocho chenro mag sirikal. We respect the independence of the judiciary, but that independence does not extend to sabotage the public interest. It doesn't extend to sabotaging and denying Kenyans their constitutional right under Article 43 that guarantees them social and economic rights. Chenro mar gero udi en achiel kuom mise motegno e agenda ma jatend piny William Ruto kaachiel gi chik mar omenda mar 2023. Kaluwore gi jatend piny, gedo mag udi e okende madhi konyo piny Kenya e tieko onge mag tije e kind rowere, ka olero ni chenro mar gero udi osendiko e tich ji maromo 120,000. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jood bura mag Kenya